Wadhi kaunti ma Migori kama wadoni riwruok mar jodong luo gwenge mag Suba komakore koda piny owacho mar kaunti ma Migori koro chano gero kar kano kido kod timbe mag oganda jo Suba kata Suba Cultural Center ei Kababu e sub-county ma Suna West, kanyo mabende igeno ni biro konyo rito kit oganda jo Suba kod timbegi. Kowuok e kaunti ma Migori, Joy Juma miyo waler mathoth ewi wachni. Dhot mar oganda jo Suba gin mokum dhoudi matinde kaunti ma Migori, malipod yango ni kirika achiel kod timbegi osebedo kalal. Dhok mar oganda jo Suba en achiel kuom mago mewani oselal, ka thothgi sani koro wacho mana dholuo. Pesa nyocha osebedo requested, mobedo approved, uploading of the project osetim, kendo supplementary budget nyocha osekadhi, emomiyo wachako gini kawuono kwang'e ni pesa is ready. Koro let us not mind about ni en pesa di, but ang'eyo ni pesa oseketi. Kata kamano okang' mano ni koro kido ka achiel kod timbe oganda jo Suba okolal. Jodong Suba kaunti kod 10 kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda jo Suba e gwengo mag Kababu e sub-county no ma Suna West. Kata kamano okang' mano ni koro kido ka achiel kod timbe oganda jo Suba okolal. Jodong Suba kaunti kod 10 kaunti ma Migori gero kar kano kido kod timbe mag oganda jo Suba e gwengo mag Kababu e sub-county no ma Suna West. Ker mar jo Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi wani kido kod timbe oganda jo Suba lal, kendo gedo mar kar kido kod timbe gini koro dhi konyo neno ni kido kachiel kod timbe jo Suba koro kolal. Sasa hivi wa Suba wamekosa mahali pa kuweka vitu vyao vya kacha. Itatusaidia kuleta vitu vyetu vya kacha, ukitafuta wa Suba unawakuta wako karibu na mambo yao ya kacha. Kwa sababu naenda Kisumu, nakuta hata mimi bado nipo naongea Kisuba, na tutatafuta watu tulete kitu kama adult education ya kufundisha wa Suba wajue lugha yetu. Apisa maduong' e migawo mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wach ni gintiere kod chenro mar neno ni ogendini duto e kaunti ma Migori obedo kod kama ginyalo puonjore kaunti kod kido kaachiel kod timbegi. Ni gimoro amora, artifacts, gimoro amora mane jo Suba tiyogo, history margi, family trees, gimoro amora mane involve momi iluongo gi ne jo Suba. Be kwasegero kanyo wa furnish maber, ma nyithindo bende nyalo biro kanyo somo, foreigners, tourists nyalo biro mondo gi understand why culture is important. Kwachier dhowa kik wabed ni wan watumwa mawacho madho jomoko to dhowa wakia. Ngiro Gwang' wacho ni kido kod timbe mar oganda en gima nyaka koro riti nikech entie kod ber mathoth. Migori biro bedo a very strong tourist attraction. Mak all these cultures bedo promoted, kendo jomo biro ka gilore ndege lichota mochiko Kurio chiko, mochiko Thimlicho Ingo chiko, mochiko Dhonam mabende dhi luokore e Dhonam White Sands bende dhi. Specifically nyocha wa inaugurate bende Abasuba community, gin bende gindiko buk gi history gi kaka ne giwuok, omiyo dhok ema loso ji. Wani bende gijiwo ndiko mag buge e dhok mag jo Suba kaachiel kod dhok moko e kaunti ma Migori manyalo konyo e rito dhok mag dhoudi mopogore opogore e kaunti ma Migori. Aparo ni wach somo ni abra bedo mamor ka wacho ni CBC mwachako CBE curriculum onego promote gini kabisa. Wasebedo jogo modok chien ahinya e weche mag ndiko. Jok machalo the late Professor Ogot gin jok mano promote ndika ahinya about culture. Ne Nyakalondo Maramogi kuke kaunti ma Migori, an Joy Juma. Gilipot ma Joy Juma ne mabedo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi tudri kod James Rabala koro mosa 11 ne weche manyien.